Maoko kama gikone to koro Prime Minister ma Bangladesh Sheikh Hasina ogwe tao ma oringo ponde piny mar India to karawere mag pinyno bago ng'anyo mapek kwedo kitelo mare. Report mogol kod ute fwambo mag pinyno yango ni kweth jong'anyo nodonjo nyake kar jot ma jatelo maduong' mar pinyno. Jatend lweny Chief General Walker Zaman to lando ni sirikal ma kojolo biro neno ni kwe oyudre pinyno. Hasina ma bende osebede telo kuom ma ok tin higni 15 noringo pinyno katiyo gi ndek jolweny. Nyaka sani report yango ni ma ok tin ji 300 osewito ngimagi ka obila mar 14 bende osewito ngimagi kotenre kod ng'anyo mag rawerego. একটা জায়গায় তারা পৌঁছে একটা ব্রিফিং আমরা কিছু I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow. Jodbura ma County ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda kone tend arita kwe county no mondo mi owugo ko mar kedo gi joma hundu ma osebedo ka chando jo apiko anyate bwa ma Homa Bay. Jobuda boda hinyato mago matie bwa ma Homa Bay osebedo kayo agorochruok mar arita kwe kalore ni ntiere jonjore moko mayo gi apikni seche mago tieno kendo chwe maneg kata mana joge gi moko.